Jodak ma Ogenya e ward ma Kabonyo, Kanyagwal oyudo fuong'ruok bang' yudo kony mar chiemo e kinde ma midhiero mar oula medo kelonegi midhiero e gwenge ma kono. Konynero ochwal kod seneta ma Kisumu Tom Ojienda kokalo kuom maneja mare Seth Okumu kendo geto jodak ma 2,500 e kaunti ma Kisumu. Gwenge mochan chwalnegi kony oting'o Nyakach, Nyando kod gwenge ma Kisumu East moseyudo midhiero mag ohula. Koloso e kinde mag pogo chiemogo, Ngire Tom Ojienda nokwayo sirikal mondo mi okas gedo mar dak pi ma Koru Soin, kowacho ni e tieko mar gedo makamano biro konyo duoko chien midhiero mar pi ohula mosebedo ka monjo jodak ma Nyando kinde ka kinde. Chando gi higa ka higa, to ma ok en kony mokwongo ma Profesa Tom Ojienda okelo ka. Higa mokalo ne wabiro ka gi mashinde kendo ne wakonyo kunyo dikes ma waloso ne gi area ni ma kawuono households mobedo affected gi pi obedo dok matin ahinya. To ma program ma wadwa timo sub county ma Kadibo, wadwa time Nyando, wadwa time Nyakach kendo wadwa time parts of Kisumu East mondo mi wakony jowa manyalo bedo ni masira mar pi nyocha ochando. Koro in total wa target over 2,500 households e Kisumu County ma wan godo ma masira mar pi ni osebedo ka chando. To wakwayo kendo sirikal mamalo ni Koru Soinda mano onego bed ni loso mondo mi okony ogeng' pigni. Wakwayo ni mondo mano miyo otime e yo mapiyo. Ang'eyo ni seneta wa ma Kisumu osetero motion e Senate kendo en gima ni at advanced stage mitemo losi kendo itemo ng'i kaka inyalo res godo mondo mi pi ma malo oula ma thago jogi mondo odog piny. Jodak mar Rongai